Daktari, sebudho kapok ibiro penj laktar. Wasebudho matin lakini kawuono wantiere. Amor kendo warwaki mokalo. Kadwa ni waketh sa kata matin nikech adwa ni oganda wa oyud konyruok kowuok kuom chenro ma kawuono. Adwa ni mondo wang'e ane rem kata en rem mag gok. Ema adwa ni mondo mi wamul. To kapok adonje rem mar gok, wadwa ni mondo wang'e ni gok en fuon machal nade, en fuon mantiere kod ang'o to tije maduong' en ang'o. Erokamano, gok en omuot mantiere but ng'ut to ilose gi choke adek. Choke milose godogo waluongo ni choko mar iluongo ni humerus, waluongo gi dho ngere mar humerus, to gi moro part mantiere tokwa ka iluongo ni the scapula, ai to gi moro bende nitiere mbele ka iluongo ni the clavicle. Koro choke adek gi gin ema giloso omuot mar gok e dendwa ka. Kendo joint ni en joint ma en fuoni manyalo wuotho sana, onyalo ting'ore, onyalo dhi gima waluongo ni 360 degrees, onyalo move so much mondo mi omiye dhano nyalo timo tijege motimo odiechieng' kodiechieng'. Kamano. Ma iwacho ni entiere en gok en gi dholuo maler ma e gok donge. Iwacho ni tije opogore kendo nyalo sudo e yore mopogore 360 degrees. Kendo ni kiluoro to nyalo luoro kama. Aneno ka wantiere kod picha moro ka daktari. Adwa ni mondo mi wamul picha ni matin mondo mi koro wane gok gi e iye, choke mantiere gok kachiel kod ring'o momake kod tonde momake mibonyisowa ni tijgi gin ang'o. Very good. Koro gok kaka nawacho mokwongo en gi choke adek. Chogo mokwongo ma waluongo ni the humerus en momako bat mamalo ni, bat makani. Ai to chogo mantiere agoko ka momakore bende gi gima iluongo ni the sternum ma iluongo ni clavicle. Koro clavicle ni nitiere kendo chogo moro ma nitiere toke miluongo ni opat mamakore gi toke iluongo ni scapula. Koro iluongo ni the scapula mantiere toke kani. Koro choke go gin ema koro giloso fuoni mar gok. To fuoni mar gok ka wan gi leche ma bende mako leche mag ngeche en thuolo sana. Koro wan gi leche ma bende make. Koro leche go gin leche ang'wen. Machiel kuom gi iluongo ni infraspinatus, to gi supraspinatus, to gi iluongo ni subscapularis, to gi luongo gi dho mar nyapacho tek matin, lakini gin leche ang'wen. Idwa lala to kokwachako chenro ya daktari. Okabilal ni ahinya, en mana ni natemo manyo kaka nyalo luongo gi dholuo to nayudo ka okoyot ahinya. Abiro dwa ni mondo adoka puonjra matin mar ng'eyo kaka nyalo luongo lechego. To gin leche ang'wen ema rido choke adek gi kendo giketo gi mondo gibed kanyakla mondo mikoro mondo giwuog gi fuoni mondo gibed sawa sawa. Kamano. Magi maduong' mwamule kidieny mokwongo ni gok nitiere kod choke adek momake to entiere kod leche ang'wen ma bende make kendo sire mondo mi kik owuok kama onego bed nobede no. Kamano. Adwa ni wadonjane e rem mar gok. Seche mowacho ni ng'ato nitiere kod rem e goke, ang'a timore e goke kata ang'o manyalo bedo ni okethore kata okobedo kare e gok ka Ruth koro mano koro thuon wach. Nengeche gok ni kaka nawacho ni owuotho sana. Onyalo ting'ore 360 degrees. Koro koting'ore 360 degrees ni manyiso ni leche ma owacho ngo leche ang'wen gi ginyalo hinyore. Koro ka gihinyore to biro kelo rem e goki ka kendo ibiro winjo ka koro rem nitiere goki saidi. To leche ang'wen go kende ni gine mantiere gok kanyo. Nitiere mfuko moko ma miyo joint bedo mayom. Waluongo ni basa. Koro gin mfuko man gi pi e iye kanyo. Koro ka ng'ato timo tije mang'eny sana, kata nindo marach, kata nyalo bedo ni oyudo accident, kata mana laini mag tiyo mar dhano, to samoro leche mantiere iye kanyo to gichoke mane iye kanyo go nyalo hinyore, to koro hinyruok gi nyalo kelo rem. Adwa ni wachakane kod hinyruok mag leche gi. Iwacho ni gik mang'eny nyalo kelo hinyruoge gi. Ng'ato nyalo bedo ni oyudo masira kata accident, samoro ng'ato nindo marach gi goke konchiel, koro leche gi ibonyisa kaka nindo marach nyalo miyo gok remo. Kaito wacho kacha ni kotendo bende kod kaka higni medo sudo, bende gok nyalo bedo gi tiyo manyiso ni ok odhi bedo e yo makare. En ang'o kata ibiro mulonwa kaka gok thoro hinyore kata ka ng'ato nindo kachiel kod weche mag higni. Koro ma e gok mar dhano.
Koro gok mar dhano kaka nawacho ni wan gi choke adek. Nitiere chogo mowuok e kori ka ringo kabiro e gok ka, mwaluongo ne clavicle. To gi fuoni makan maringo kadhi piny kani, mwaluongo ni the humerus, en momako badi. Aeto gi mo pat momako toke gi koni. Koro mae mwaluongo ni the clavicle. To maa koro diere kaendi, koro wawacho ni ka koro inindo, samoro gotieno kinindo gi bathi koma nitiere chogo maduong' kani, to leche makagi diyore. Koro kaka leche gi medo diyore gotieno, kinindo kata sa otieno, to leche go kuot. Koro ka leche gi okuot, to koro geng'o ne fuoni koro ok nyal ting'ore malo e yo mayot. Koro mano nyalo kelo rem. Kendo gima nyalo kelo kendo rem, ka joint chogo mantiere iye kanyo katikati kanyo bende osemuodore nikech oseting'ore mang'eny makoro leche go oseregore. Koro mano bende nyalo kelo rem. Koro rem no wabiro luongo ni inflammation mantiere joint kanyo. Aeto kendo koro ka kendo bende nitiere gima iluongo ni lambram, gima miyo ka joint no oringo ka en gimoro achiel. Ka en bende en kata gi barruok matin, mano bende koro kendo nyalo kelo rem e iye kanyo. Aeto bende ka kendo samoro yudo kata jali to chogo obarore, mano bende nyalo kelo rem. E kidienje adek gi duto, e kidienje ma ileronwa ma namba achiel en higni kosedhi mang'eny, chogo oseting'ore mang'eny, bat oseting'ore mang'eny, kaachiel kod hinyruok, weche mag nindo, mane ma thoro bedo mang'eny ma thoro kelo rem mang'eny mag gok? Matemo bedo mang'eny sana en mar leche kohinyore. Nikech samoro tije mwatiyo, samoro ibiro yudo kata ka ng'ato tiyo tich mar kompyuta to otiyo kuom seche mang'eny. Koro tije mwatimo gi samoro miyo choke gi biro hinyore sana. Koro leche e mang'eny sana mamiyo kelo rem. Chogo bende nitiere nyalo kelo rem, to ok ng'eny sana kaka leche. Aeto kendo bende nitiere rem ma bende nyalo wuok kamoro, manyalo wuok kata mana kaka obo mari, manyalo kata wuok kata mana adundo mari magoyo remo, kata bende manyalo wuok kata mana ka ng'ato nigi ng'ut maremo. Mago bende nyalo waluongo ni referred pain, nyalo tero pain madhi e goki kanyo. Koro nitiere kaka wanyalo fwenyo ni to rem ni owuok kanye, owuok e ring'o mar gok, koso owuok e chogo, koso obedo nobedo referred kowuok kuonde mamoko. Thothne ma bedo referred gi Dr. Hamisi, gibedo referred kapo nono ni ang'o motimore ne obo, kata ang'o motimore e ng'ut ng'ato kata e wi ng'ato momiyo onyalo wuok e obo mochako chop nyaka e gok ng'ato. Mano penjo maber sana. Koro rem ni mondo mi wawach no bedo referred, seche ma nyathi ichwe ich mar dhano, to nitiere gima waluongo ni cell origin. Manyiso gok to gobo ma iyweyo ni, aeto kendo gi diaphragm, leche mami iyweyo, gin gi gima iluongo ni cell origin margi owuok kamoro achiel. Koro seche ma koro kobo nigi tuo, samoro in kata gi homa, kata adundo mari nigi tabu, samoro idwa kata yudo kata mana gima iluongo kata ni heart attack, to samoro pain biro wuok e kori to ringo kobire goki, sana e goki mar koka cham. Maka cham? Ok kachich. Ok kachich. Erokamano ahinya. Seche ma ng'ato nindo, iwacho ni onyalo diyo goke ma koro fuoni gi dhi bedo kod chandruok. Ok ang'eyo ni ma en nindo ma bang' thuolo marom nade. Debe ni en gima osedhi kuom ndalo mang'eny, eka ng'ato biro chako winjo rem, koso en gimoro manyalo timore atima dichiel. To kiny kichiewo tipo apaka nitiere kod rem e goki ma kaka inyalo timori onge. Samoro otimore ni ng'ato nodhi e tich to tiyo tich matek sana. Aeto kosetiyo tich matek to donjo konindo kool zaidi. Koro dhi onindo e position achiel kwa muda mang'eny ka ok ochenjore. Koro kinindo kuom seche mang'eny to leche ka biro kuot, nikech odigi zaidi, nikech pressure oyudore kanyo zaidi. Koro leche ka biro kuot. Koro ka leche ko kuot, to koro o create gima iluongo ni joint restriction. Joint space kacha koro bedo matin. Joint nikech koro kuot, koro space mantiere kacha ma inyalo move godo lweti cha, koro bedo restricted. Nikech koro kuot. Bende wanyalo bedo ga kod thuolo ma ng'ato nitiere kod rem e goke, to rem ni odhi mochorore nyaka e bade. To ponono ni wantiere kod chandruok ma kama, onyalo bedo ni ang'o matimore ka? Rem nyalo bedo e goki, nikech kaka nawacho ni wan gi leche ang'wen. To leche ang'wen gi, moko iyudo ka nitiere, moko ringo e bwo chogo gi piny. Ka koro ma e chogo mar opat mar toki, to leche moko ringo kara kadho gi e bwoye. To seche moko
ni kata inindo marach kata ne yudo trauma moro kata gimoro notuomi momiyo leche kaka biro aito gidhi giloso gimiluongo ni tendon. Koro tendon no samoro bedo ni en gi inflammation to koro samoro obiro referred pain no kadhe buo goki. Koro samoro ng'ato nyalo winjo ka kore ofung' gi toke kocha. Koro en ni chogo mar goki ni man gi tabu to nikech ler no oringo ka kadho toki ibiro winjo ka pain ni e iye kanyo. To mabiro nyake bat koso mano to thothne ok bedga. Onyalo biro nyake bat nikech nitiere bende muscles moko mabende leche moko mabende mawuok e kor bat mabende biro makore nyaka malo ku. Apart ka gin ang'wen to moko mag ang'wen ge ema orito joint kabisa en ema orito chogo no mondo kik wuogi. To moko bende nitiere ma onyalo wuok e kor bat ka ringo kendo gipiro giringo ka gi attach malo. Koro mano bende nyalo kelo rem. To kendo rem no bende nyalo biro samoro ka ng'ato nyalo bedo ni en gi tuo mar ng'ut ma the nerve obedo impinch, nerve odiyore e ng'uti malo kucho. Koro rem ma wuok e ng'uti no oringo kendo konyalo kendo kokadhe badi. Koro magi mwawacho ni referred pain. Ma owuok e ng'uti to chope goki to dhi nyake badi. Odhi nyake badi miwinjo kata ka samoro kalandhi dhi maki. Frozen shoulder kata gok ma omoko adwa ni mondo mibi mulnwa ni ma enang'o kaeto nikech wang'iyo gigo ma cause shoulder pain ni semulogi to kar frozen shoulder ni ema nodwa mako dhoga ni to ma debede ni frozen shoulder en frozen nang'o. Kamano. Koro frozen en ni baridi odhi omoko. Koro e gok ka wan gi mo mamiyo chogo ringo ondhudho. Koro ondhudho mantiere kani ka koro inflammation gima kuot mane nitiere goki cho bedo kuot kaeto samoro bende nyalo bedo kata ni arthritis moro bende omako igoki kanyo to koro joint ni kuot. Koro kose kuot to koro gik mantiere kanyo ka koro ng'inore ochalo nyuka mopoto. Koro ka nyuka chopoto koro tamo koro lweti ok nyal ting'ore malo. Koro mano waluongo ni frozen shoulder. Aeto ma waluongo ni abnormal AC joint, acromioclavicular joint. Nitiere clavicle ma e chogo mawuok e ng'uti e mbele mar korika to obiro makore gi opat mantiere chien cha. Koro en bende ka joint ni ok obedo maber seche mane ichwe dhano ok obedo maber to nyalo miyo joint no bedo gi rem. Nikech king'iyo ka tiyudo kama joint ni en gi chien to winjore omakre gi yieko. Koro ok omakore maber. Mano bende nyalo kelo rem nikech ka kod ichoro goki to yudo ka kor goki no nigi thuolo ok omakore motegno e joint kanyo. Aeto ma waluongo ni the slap tear. Nitiere gima mako e joint ni makane mamake. Koro ka gino mamake no ong'adore to mano bende nyalo kelo rem. Koro mano waluongo ni slap tear. Kamano. Ong'adore moro accident koso nyalo bukre ong'adore ang'ada. Onyalo ng'adore kata kaka joma timo tije mag vibrations ma samoro mako machine mako matego kata mana samoro ng'ato mariembo kata mana peng to gik mayiengo delgo. Koro gino ong'adore mos to koro mano koro nyalo kelo koro rem mantiere kanyo. Magigi samoro watima to gini nyalo kelo ni chandruok. Kata ng'ato kuting'o gima pek idhi timo ng'iew gige mag ot mag chiemo iting'o gima pek badi kon gi kon koro ywayo badi zaidi. Koro koywayo badi no to gino biro to obarore oyiecho oko. Koro mano nyalo kelo rem no. Gik mang'eny nyalo kelo rem mar gok en fuoni ma bende dwarore ni obed mangima mondo mi kiti tijeni. Daktari pimonwa kata ni gok kata bat e fuon manyalo sudo mang'eny mokalo. Omiyo ka gimoro hinye matin nenore ni ok ibet maber bedo kibet gi kwe to ngimani ok bidhi kaka onego bed ni dhi. Yiena wakaw yweyo ka waduogo to wadhi nyime kidieny mar ariyo. Kiwinjo ang'o tinyalo wacho ni ma to en referred pain tiende ni en hinyruok kata en rem moa kama chielo to biro ka. To kiseneno ranyisi gi en ang'o monego bed ni timo kik isudi. Royal
Paul Mabati Super Brand Factory. Dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto. Yud offers ma wan godo sani. Chula tamalo 40, iyud mwandu molos sano, iywe mos ka irito mondo wakeli nono maonge chudo nyaka e dhot. Limbado ma Kisumu, Manjit House, apaya ma Accra Street, momanyore kod Paul Mboya Road. Gochnwa e 0722 63 83. I know. I will pick your phone. I see your phone ringing. I pick your call. Little patient, my friend. I go pick your call. Okay? I hear your phone ringing. Thank you. Dial *811*338# to get a little patience. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Namanyo ni kar thieth ma ino thiedhi kata kamano pachi nolal. Eka nateri e oda. Takawi kaka wuoda ma Vikram. Jaoda masima nomor ahinya. En nomor modwak taringo neko. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timonu ma gima abiro timo ok no timo jo Kenya bu usaol gi wund ma pile buch jopiny to nitie kuonde moko bende japiny mano golo mondo los go kembe gi eki nisa ni koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno. Kik bai. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipania kia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud more ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajaka dala. Justice for all. Nyane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Rem mar gok kata kapo nono ni joka gokirami onyalo bedo ni en gok no kende ema nigi chandruok kata onyalo bedo ni chandruok owuok kama chielo, onyalo wuok e obo, onyalo wuok e ng'ut, onyalo wuok kuonde mopogore opogore to rem no biro mana nyaka e gok nikech nitiere tudruok e fuoni mopogore opogore mag del. Daktari, ni pimonwa gimoro ka ai kidieny mokwongo ni thothne rem mar gok nyalo bedo ga kacham kachich koso kon mane? Rem mar gok onyalo biro e shoulders te e goke ni te to sana mabiro kopo ni en referred pain mabiro e goki ma korka cham aito kubiro gi chest pain gi kori bende karemo to samoro nyalo bedo ni heart mari e man gi tabu koro mano bende nyaka koro check ni to nyaka unjedhi ne physician mabro check ni to heart odundo ni chalo nade aito kendo bende obomagi to gi obomagi bende aito gi diaphragm muscles maiki bende kopo ni gin gi tabu mora e iye kanyo to remgi
inyalo winjo e shoulders meki, to mago to nyalo biro e shoulders gi te. Ginyalo biro e gokigo te. To nyalo biro gi mbele gi chien. Onyalo biro gi mbele gi chien. Koni nikech gin goki omakore nyaka chien koni. Nikech koni ma wacho ni wan gi choke adek ka. Wan gi scapula chien ka, wan gi clavicle ka mbele ka, aito wan gi humerus mbele e bathe ka dhi lateral koni. Koro nitiere kaka inyalo fwenyo ni pain ni en pain mar leche, kose en pain mar chogo, kose en pain mar referred pain. Seche midwa ni nyalo fwenyo ni pain ni rem ni en mar leche, en kako ritemo ting'o badi tiwinjo rem. Kiting'o badi tiwinjo rem. Mani biro fwenyo ni rem ni en mana mar leche to gi ligaments mane iye. To ka en rem mowuok e chogo, to koro sami yweyo tiwinjo mana kiwinjo pod iwinjo ka rem ni iye kanyo. Koro en pain mabiro seche miyweyo. To ka en referred pain, to iyudo ka kuondegi inyalo ting'o badi, to lakini ipod iwinjo ka rem pod nitie ang'owa e goke ni kuondego. Mano thothne en referred. En referred pain. Daktari, kidieny mokwongo ni wamulo gimoro ka ani nitiere moko mabende biro kotende kod tuoche ka ng'ato medo bedo mang'ongo. Gin tuoche mage mathoro hinyo gok manyalo miyo ng'ato bedo kod rem e goke? Mano penjo maber sana. Wan gi tuoche mang'eny manyalo biro kaka ng'ato nyalo bedo mang'ongo. Achiel kuomgi waluongo ni arthritis. Arthritis ni en ni tiyo gi goki ni sana, koro choke ni osemuodore. Koro ka gimuodore, to koro joint cha koro en rough. Giregore. Koro giregore. Koro mano ng'ato nyalo yudo rem. Namba 2, wan bende gi gimiluongo ni mo manitiere joint. Mo mantiere joint mamiyo gino move maber. En bende nyalo yudo tuo iye kacha to bedo gi infection. Koro kobedo gi infection to biro miyo koro joint no bedo mokuot. Koro kobedo mokuot to mano nyalo miyo ng'ato bende yudo rem. Aito bende nitiere gimiluongo ni leche bende nyalo chot mane iye kacha. Ginyalo chot samoro kiting'o gima pek. Kata ki in ng'ama tin, kata ki in ng'ama ng'ongo. Magi te nyalo miyo wayud tuo. Kendo kata tuo ma iluongo ni kata TB bende. Nitiere TB bende manyowa machamo chogo. Koro TB bende samoro nyalo bedo donjo e chogo, mane gok kanyo, nikech TB nyalo mako kamoro amora, mochamo kanyo. Mano bende nyalo miyo ibed gi tabu. Aito machielo bende waluongo ni rheumatoid arthritis, ma bende yude remo. Moko pim rembi tinyalo yude. Koro mago bende ka in tuoche ma ka in godo, to kendo age ni bende medo songo, to nyalo miyo ibedo gi tuo mar choke mag gok. Erokamano nya Dr. Hamisi. Wang'eyo kacha rema mar gok ma bende nyalo biro kotende kod gik mang'eny mokalo mak mana ni ber king'eyo ni en mabiro nang'o. Obedo referred oa kamoro, to kamoae ni oa kanye, ang'o manokele. Magi gin gik manyaka ing'e, nikech kok ing'iyo to moro gimoro medo kethore to in pok ifwenyo. Ranyisi magi makiwinjo tibro wacho ni antiere kod rem mar gok. Mano ber. Ka koro ranyisi mibiro fwenyo, ibiro yudo ka samoro goki konchiel gi komachielo ok romre. Mano nyalo bedo ni inyalo nyisi ni in gi tuo mar gok. Kitemo ting'o badi, to badi ni ok onyal dhi straight mi luore kabisa. Mano nyalo nyiso ni in gi tuo mar gok. Kamano. Aito kendo ka okuot, bende nyalo nyiso ni in gi tuo mar gok. Kamano. Arthritis bende ibiro winja mago. Ibiro winjo kendo ka chogo muodore. Aito machielo bende ma ok awacho mokwongo, nitiere gimiluongo ni shoulder dislocation. Chogo kowuok e iye kama ne nitiere cha, to kirore oko. Koro mano bende nyalo kelo rem. Kaka picha mantiere kani. Koro picha ni ene monyisowa gok man kare. Gok ni nitiere kanyo. King'iyo kama nitiere kama neno ma green ni kendo gi green gimakore. To king'iyo kama ma green ni koni, to ma green ni ng'iyo koni. Koro manyisore ni chogo ni obedo dislocated. Koro mae mwaluongo ni anterior dislocation. Koro chogo nikech onyalo dislocate mar ariyo. Onyalo dislocate kobiro mbele. Koro chogo ni ng'iyo oko.
to ma iluongo ni posterior dislocation chogono od kirore kadok chien koro ma bende nyalo kelo rem kendo ma nyalo bedo gi rem manger sana nikech o dislocate owuok aeto kanyo ma nitiere leche mag madongo dongo aeto nerves bende moa e ng'uti ka ringo kabire badi bende nitiere kanyo kamano e seche ma ng'ato winjo rem kata entiere kod chandruok ok onyal ting'o goke kata oneno ka goke ne opogore samoro winjo kokuot kod gik ma kamago gima ng'ato onego bed ni timo mokwongo en ang'o gima ng'ato owinjore bed ni okwongo timo ni ber mondo odhi oyud kony koa kuom daktari molony gi weche mag choke koro kosebiro cheko to daktari biro timo ne diagnostic procedures obiro timo examination mo cheki ni to chalo nade aeto wan gi gik mwapimo godo joint wapimo joint to joint ni bo nyalo dhi mo gik ka en joint mwinjoro gik ni 180 to bo gik 180 to owinjoro be no dhi 90 degrees bo nyalo dhi 90 degrees to ka en joint mwinjoro bon kodok chien mago te wacheko aeto wafwenyo ni ma e problem ma en godo aeto kendo bende wanyalo kendo go e picha mar x-ray mabiro nyiso kaka choke chalo to ka koro x-ray ni bende wagoyo to pok wafwenyo ok ogolonwa gima ber wanyalo timo gimiluongo ni MRI makoro idhi goyo koro MRI ni to koro ito biro golo nyaka leche mantiere kacha maber monyiso ni to ler moro osechako ng'adore matin to ma pok ong'adore koro leche mage leche ang'wen mwawacho ka kata gima moko bende mantiere gok ka ere mochot to ere moko chot te aeto kendo koponi wasetimo mano mwatimo to nitiere gimiluongo ni invasive arthroscopic surgery moro matin koro bende nyalo donjo iye kanyo daktari mar orthopedic surgeon nikech gini en gima ng'ato nyalo physiotherapist ok nyal timo kende itime gi ji mang'eny koro ka wasecheko to wang'ino mano ok wanyal timo wanyalo ore to kendo idhi cheko gi orthopedic surgeon macheko iye kanyo gi computer ong'iyo ni to lechego chalo nade aeto koro waneno kaka wanyalo timo ni thieth makare thothne Dr. Hamisi ka wantiere ga kod chandruok ahinya nyaka kaka mag rem gi wahero ga ni warwayo wahero ga ni warwayo kata wawang'o gi pi maliet kata idhi ir ng'ato jakoni wanyalo wacho ni samoro na jony jakna badani chandruoge mage manyalo biro kotende kod gik ma watimo dalagi Ruth magi mosemiyo ji mang'eny tabu sana kendo magi mosebedo kata kwanene clinic kuonde ma wantiere iyudo ka samoro ng'ato dhi kaka samoro kata kedhi to kin gi ng'ama olony ma samoro ne temo oywani badi oywayo to samoro leche no osechako chot matin tin to ng'ato wacho ni koro chako oywaye koro kako medo ywaye to medo hinyi zaidi koro gima da wachi ni ber mondo idhi ir jalony makare mondo mi kik problem mane nyalo kony koro chako bed mawas to wang'o gi pi maliet ero jako to ipimonwa ni samoro ne ochako ng'adore koro wachode chuth wang'o gi pi maliet bende it depends ni tilo wang'o gi pi maliet sadi nikech ibiro yudo ka wan acute stage to ok wati gi pi maliet owinjore ka wan acute stage samoro na nindo marach kata yudo spain to owinjore obed ni watiyo gi ice mondo koro waduok remo kik ring kadhi iye kanyo ahinya to kitiyo gi pi maliet to ng'ano ohinyore sechego remo chako ringore kendo kadok kanyo kendo miyo kanyo bedo kuot zaidi koro seche dwani mondo wang'e ni to wan acute stage koso wan subacute stage ka wan acute stage to gima nyalo wacho nyalo tiyo gi painkiller matin aeto itiyo gi ice mondo mi oduok remo maringo kadonjo iye kanyo mondo dog piny ma ere mag chokegi mar gokni bende wantiere kod stages e gima godo kanyo ni wantiere kod stages ibonyiswa ni stages gi thothne wachope kang'o motimore to kwaseyudo yweyo kidieny mar adek nyakora Ramogi Jwang adwa ni mondo mi awinje duondi en mari daher mondo mi upenje laktar nikech kendo en penj laktar kik isudi kik idhi mabor Jambo, View Travel clients. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa, Odiani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $830. Thailand, 5 days from
1,190 US dollars. Santorini or Mauritius, 5 days from 1,160 US dollars. Maldives, 5 days from 1,799 US dollars. Bali, 5 days from 2,000 US dollars. You travel, dream, explore, discover. Chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande, kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong', to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa with the compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluowa kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoko. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaol gi wund ma pile pile buch jopiny. To nitie kuonde moko bende japiny mano golo lo molos go kembe gi eki. Nisani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Anyinga Trevor Ombija, janding opanga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno. Kik bai. Siwezi sema, hata siwezi ongea. Mimi nimekasirika sana juu niliona haki ya Mungu, watu wetu wameuawa watatu kwa familia yetu. Ji aparo osetho bang' madho kong'o manigi sume gwenge ma Kangai, Kirinyaga ka chich ma itudo gi uso kong'ono bende osemaki. Doho ochungo chenro mar sirikal manyocha ochako mar chulo omenda mag skul e mbui ma e-Citizen. Form 1 kawuono joma nie klas gin ji 7 to namba ma wan godo mose register mokoko biro gin ji 10. Eka form 4 gin ji 4, form 2 mang'eny ma gin 16. Jokanyo e sekta mar somo manyo kenge mar chiro sikund sekondar magamba mani Awendo masani koro dong' mana gi jopuonjre 35 kende. Daher mondo mi ikawie tholi penj laktar penjo mora mora ma inyalo bedo godo kotenore kod weche mag rem mag guok. Nikech samoro inyalo bedo kod rem to en rem owuok kamachielo onego bed ni yudo kaka ikonyi. Namba mag simu nitiere TV mari, inyalo tudori kodwa kokalo Facebook page en penj laktar kata Ramogi TV #penj laktar. Ibo yudo bende kokalo Facebook page na en Nyar Joseph #en penj laktar. Daktari kapok wachako kawo simbe ne wang'iyo kacha ranyisi ma kineno tinyalo chich nitiere kod rem ma en rem ma ibro winjono e goki, ok inyal ting'e malo samoro, ok inyal tere chien kata mbele kaka dwarore. Mano en ranyisi ma bende ni wachonwa ni kaber to kik ijaki, kik irwa nikech ikia gimitimo. Wasebiro iri kaka jalony kaka laktar, isetimo gik mitimo ga duto te, miyudo ni chandruok en maa. Kuom ranyisi, ponono ni en chandruok mobiro kotenore kod higni kata arthritis kaka ni wacho cha. Thieth thoro chalo nade? Ka ponono ni en hinyruok, yiech mane waneno cha, thieth thoro chalo nade? Ponono ni en dislocation, owuok, utimo nang'o? Wuothe kodwa mos okang' kokang' mondo wayud kaka wakonyore. Mano ber kabisa Ruth. Koro ka wanyalo wacho ka en gi dislocation owuok oko,
to wan gi ng'eyo okang' maber gi tiegruok makare mar duoko chogono moduoke iye. Yiena mondo mi akaw simb Monica kata wadhi nyime. Monica, halo, penj laktar. Halo. Machiegni Monica. Erokamano, an Monica Oteko ka an Mombasa, Mtwapa. Wawinji? To gik ma daktari wacho ga winjo ka an kod gite Gokirami. Ya gokarama kanyo be gokanobo kuot, so kanyal ting'o bada malo, sani koro en gimoro for 1 week. Koro napenjo ni to daktari nyalo konya nang'o koso kanye manyalo dhi ayude mondo mi okonya. Entiere Mtwapa. Entiere Mtwapa to owacho ni ok onyal ting'o gokeno malo. Aeto kendo okuot to rame. Kendo rame. Koro gimoko wacho na ni to nonyalo bedo ni oyudo ajali moro matin koso chok. Daktari akwayi ni mondo imake maka kanyo kata kaw simb Pascal kaeto wadhi nyime wariwgi. Pascal, halo, penj laktar. Hello. Machiegni Pascal. To kata kotemo timo mazoezi mondo gokeni jotem ka gima bedo ni mondo ochangi to koyud mano ero. Ma inyalo kony nade to? Kinde do ka goki konchiel bedo ni lit. Agombo daktari mondo lere ma to ng'eny kopo ni ndataro kama indi to ka goki konchiel nyalo bedo ni en bata cham kata bata chich. Yakwayo mondo lere mano Pascal kuoko Migori. Erokamano nya Pascal. Adwa kawo simu machielo kata waduogi kanyakla. Halo, penj laktar. Halo? Halo, ma Jacqueline Akoska wuko Buya. Machiegni Jacqueline? Na penjo ni ya. Dhi nyime wawinji? Ka nindo gato ka chiyo gokinyi ka yudo ka bada kon ka chicho to kalantiri. Koro dani daktari mondo konya ni tang'o manyalo bedo ni timore. Erokamano ahinya Jacqueline. Jacqueline konindo kochiyo gokinyi to bade korka chichli to chal ka gimotho kalandhidi. Kata wadhi Pascal kata wadhi Mombasa Mtwapa. Koro wabiro chako gi mar Jacqueline konindo to kochungo to winjo ka en gi kalandhidi kendo en gi rem. Manyisore samoro position ma Jacqueline samoro nindo godo samoro en position maber. Ma samoro owinjore ocheka ni to mattress kata moninde chalo nade. Samoro kupo ni wanyalo bedo ni waninde mattress ma ok firm enough. To ibiro yudo ka samoro goki dio mattress donjo sana. Koro mano bende nyalo miyo ng'ato nyalo bedo ni onyalo yudo rem monindo konindo. To kendo bende wanyalo ng'eyo ni to onyalo dhi mondo odhi ocheki odhi otimne ne examination mondo ang'e ni to rem moyudo ni onyalo bedo ni samoro lechego moko nyalo bedo no osehinyore koro dwano mondo kony. Aeto kendo nawacho ni nitiere sak miluongo ni basa mamiyo chogo ringo mayom cha bende nyalo bedo no kuot. Koro inyalo kete treatment moro mondo oduok remno marimono. Pascal kani Migori owacho ni adwa winjo mokwongo wacho mokwongo ni chal ka gima noninde kom. To koninde kom to owinjo ka rem en godo. Aeto kendo chako wacho ni konindo ataro to onindo owinjo ka kendo rem nitiere. Manyisore samoro Pascal nyalo bedo ni en bende ok onindo ma ok practice sleeping positions maber. Koro tema ni maka kar Pascal kanya kawe simb Patrick ka Patrick pokolalna. Patrick, halo, penj laktar? Yes, good. Machiegni? Yes, aneno daktari kujua maber. Kendo an kod penjo moro matin. Dhi nyime wawinji? To ne ayudo accident e guka kale. Koro apenjo daktari nanyalo konyo nang'o ne otungo lweta. To sani kating'o gimoro kating'o bada kadhi adwa ting'o gimoro bimalo ni to awinjo ka leta chal ka gima ogoyo chal ka gima gine ne omako luongo nang'ono mamako pati kalandhidi koro apenjo daktari ni tanyalo konyo nang'o notong'a to nodogo twang'a. Okay.
koro wacho mar Pascal. Koro Pascal owinjore otema neno oninde maber kendo oninde maber aeto bende onyalo dhi mondo odhi one daktari kopo ni rem mare no bedo zaidi. Wadog Mtwapa. Koro kwa dhi Mtwapa wayudo kani choke gi gokre ni okuot kendo okonyal ting'o bade malo to lit be kendo lit bendo lit. Koro kokuot kendo lit bendo lit to koro wan gi gik moko ariyo kata adek kama manyalo bedo ni nitiere matimore ka. Samoro achiel nyalo bedo ni joint space joint fluid mantiere joint cha okuot aeto kendo tendons mane yego bende nyalo bedo nokuot. Koro mano bende nyalo bedo ni samoro en gi arthritic changes e iye kanyo. Koro dwani mondo odhi otimne ne examination aeto ike bende konyiso ni to ng'ama ike romo nade. Nikech higa bende nyalo nyiso ni to kuot mar jogo no kuot no samoro nyalo bedo ni en arthritic changes matimore e iye kanyo. Ero kamano ang naduoki ir Jacqueline, jawinjo mano gik Jacqueline. Yes. Jacqueline wacho ni thothne kochiwo gokinyi to entiere kod chandruok. Owinjo ka gima bade no lit, kaeto bang'e bende beda maber. Iwachonwa kata ni nyalo bet ni samoro no nindo marach kata mattress ne ok ber. Ang'a timore godiechieng' momiyo koro remni nyalo lal kata remni nyalo dok chien to sasa mochiewo gokinyi to entiere kod rem mang'eny. Kapok idwa kamano yena mondo miya kawie simu machielo. Hello, penj laktar? Hello, penj laktar. Machiegni? Ruto, mailoso gi moi wuodo gwedhi Masai. Machiegni wuodo gwedhi. Samor gi chenro to an gi penj achiel kende. E kok mar remo ni eri. Bende massage obedo recommended, penj na jalony no to be massage obedo recommended manyalo samoro nyalo dwani kata mana goki kiwinjo ka in gi rem matin to wani otimo ni massage din. Okawinjo kidieny mogik no maber. Iwacho ni daktari recommend? Bende massage. Massage obedo recommended. Samoro ireme goki kanyo to wacho ni wadhi ane massage mondo odhi otimna massage. En gima ber kotimo kaka ng'ama jalony nyisowa ni to ber kaka wadhi e massage kusadhi e osiptal. Erokamano ahinya. Hapa nitie kode koka wadog kocha nikech jawuodhi ni penjo makare ni to ka goke ni owinjo karame odhi e massage mondo mulna go amula ruaya aparo ni mano ka in gi rem to kanyal recommend ni dhi e massage mondo oruaya nikech ng'ama timo ja massage ok en ng'at man gi ok en laktar oonge gi clinical information manyalo nyise ni to ang'o matimore ka. Nikech ruecho to kata dayo kata mama na kata mana ng'ata nyalo koni warwaya to samoro oonge gi information matimo mano. Koro ko onge gi information matimo mano to nyaka odhi mana ir ng'ama olony mondo odhi okonye ka en cream to kodwa timo massage mupogo mano to okanyal wacho mano. Mano tionge go gi wach. Antiere kod jago simu machielo daktari yena mondo mi akaw. Pok wamulo thieth, adwa ni wamul thieth gi bende. Hello, penj laktar? Apenjo daktari ni an gi miyo moro. Goke rame to kanyo to dhi e to yud ni tuo go nyalo ting'o kata bade malo. Rame kabisa. Mama ni jahigni adi? An bende mara. Osegi higni 58. Un kanye? Wan Miuru Bay. Un tege? Miuru Bay. Miuru Bay. Ni wacho ni mari otimore nade mami? Miuru Bay. Goke rame. Mara. Mara bende dino wuotho bada kora chi. Rama kabisa maginya se fuoni mar kumbo na koni. Chako lal. Erokamano ahinya. Adwa ni waduok penjogi kapok wakikogi. Koro moa Miuru ni
owacho ni dayo ni nigi rem. Osego picha to okone. Emomiyo nwachiwo 2 stages ka gi 3 stages ka. Ni kopo ni ogo x-ray to okone. To wadhi watimo MRI. Mondo wang'e ni to MRI ni ang'o manyalo bedo nikech MRI to koro biro neno nyaka leche kate kaka ringo. Biro nyiso wane problem mane mantiere kanyo. Ae to bende kaka nakunga okenda chaka akunga wacho ni to kopo ni oting'o bade. Manyiso ni ting'o bade tayari onyiso ni ting'o konyal ting'o bade. Mano nyalo nyisowa ni koro tayari en gi muscular problem. To wadwa ni mondo wa confirm ni to en teya koso. Daktari yena muna mia. Atamora to producer na wacho ni mondo mia kaw simu no. Nikech jo kage ng'eny papecho wacho ni wakaw simu ni. Hello penj laktar? Hello. Machiegni penj laktar? Apenje niya. Bada Rama. Goka. Lele ochakore ka dine ne nachako kotimo ka bondo. Mapigi moko nowuoke. Koro sani oila ma ok ber nanga ok arwake. Intere kanye? Mana kamano. In kanye osiepa? An Moroni. Moroni? Erokamano ahinya. Penjo gin penjo mabeyo. Kendo gin penjo mabeyo te. Agombo mane mondo ayud time matin mondo awach gi haraka. Mar jaduong' ni en gi kabondo. Manyisore ni okuot. Koro ma nyalo bedo ni en infection mantiere joint. Nyalo bedo ni en gi infection e joint kata mane leche mane around kanyo. Odhi hospital. Rame makata nango korwake. Dwane mondo odhi hospital mondo odhi ocheke. Hospital kanyo nyalo dhi Kisumu? Onyalo dhi Kisumu mondo odhi ocheke. To kata ka en Moroni to onyalo kongo dhi adhiya Moroni sub county hospital kacha. Mondo odhi ocheke mondo ang'e ni to onyalo bedo ni en gi infection, onyalo bedo kata ni en gi blood infection ma kendo samoro bende nyalo bedo ni kata mana joint infection. Bende koro nitiere kanyo mondo wachekane mondo ndang'o manyalo bedo nitiere nye kanyo. To kata kamano kama nyalo tielo ni otema te kodhi e hospital tim nondo ka bondo gi ang'o mokelo kabondo. To ang'o momiyo gi rame malich kama makata nango konyal rwako. To ka ponono ni sedhi e hospital ti iponono ni podo kikonyori oyienwa ga manyo second opinion. Tiende ni nyalo dhi e hospital machielo mondo mi ichak iyud neno mar daktari machielo. Daktari nitiere kod dakika 2 kende. Okang'e ni wanyalo timo ang'o gi dakika 2. Gima nyalo wacho kapo ni ng'ato nigi problem gi shoulder mare. Gima duong' ni nikech badi ni en emo timo tije temo owinjore bed watimo kata bed tedo kata bed pur. Dine bed maber mondo mi wane daktari sama owinjore. Nikech kwa neno daktari sama owinjore to problem more no kani kochakore kakotin. Tineno kako chakore kakotin kendo kako medo bedo kode kako medo medore chogo no medo inyore. Kendo ngeche kane ma emo inyore kende to ma osechako inyore kendo ma be ngeche ka fuona chielo se inyore to koro joint mamoko go medo mana inyore. Kibiro ka tindo ka koro joint ni osemedo inyore zaidi kendo omedo spread. Kendo kichak omedo spread koro kaka imedo songo kako chalo ni ineno kako medo inyore koro bedo makoro otam wangi makoro kata joint ni ok nyal move. To kidhi neno daktari e seche makare tibiro yudo kony e seche makare. Daktari okwamulo thieth kata chiel, penjo bende ne ng'eny ma bende thothgi ok wadwoko, to daher mondo mi oganda kwa chako twa kaka wachako mar gokni to wayud konyruok. Mondo mi kik wawe gie kore. Adwa ni singna ni juma manyien ibro biro tich ang'wen mondo watiek chandruok mar gokni. Singna ka oganda winjo mondo kitamori to wang'e ni tamori e penj laktar. Okabitamora abiro biro tich ang'wen. Thank you. Erokamano. Erokamano ahinya. Penj laktar kokalo Ramogi TV. Kik ibed gi luoro ponono ni duoko ni penjo ni ok obiro kata ok iyudo duoko tich ang'wen manyien Dr. Hamisi wabo bedo godo e studio. Ne jogo picha mawa erokamano makende ne director na Philip Ochieng erokamano mathoth. No penjo ni kabondo en ang'o kata kamano ageno no yudo duoko. Ne producer na Pape Chokoth ne jahera mar chendo ni aduoko erokamano makende. Kik iwe gino dhi ahinya. Kiwinjo chandruok yud konyruok. Andutho Tieno ngima en mwandu oriti masani.
Let's open big doors and small ones. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoti. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth.